koda put nikech mar mondo mi commissioners bet kacha mar mondo mi jakom IBC bedi nyaka yiergi to waneno ka sani oka koro dongero appointment oka notimnegi appointment ne gichamo muma ne giselendo kanyo bende waneno yawa ma bende ndikore tich bende paro ni samoro nagi noket gi modeko chuogo gi kata mne apis kanyo keto gi office to noket gi modeko but asika wacho ni no chuno ni jo Kenya nyaka go koko ba wach ni put in place an IBC selection panel to waduogo wang'iyo ni from 2022 ang'o manotimore nikech mane tam mar Chebukati gi joge anese oketunye kama okwe ne rumo 2023 to by the time ma ing'e ni ng'ato ni office constitutional office holders niga ge timeline ing'e ni to tiji dhi rumo kama by the time gicha dhi rumo onego bed no seketo aput mayiero jogi in place to 2023 odhi morumo ka koro Cherera Foka nose wuok to wadong gi Chebukati 3 Chebukati 3 gi be kachopo 2023 tam gi orumo koro gintie kanyo wan gi IBC maonge commissioners matinde ni wan gi IBC mok nyal timo anything kuma koro wachopeno NADCO duogo bete koro everyone niketo blame ni NADCO ni warito implementation mar NADCO ne dwa ni wa expand ma ne nitie recommendations mag ma as to cases be duogo bedo mang'eny nikech sasa moket IBC selection panel nitie voices mane duol moko mawacho ni okwa feel ni one represented properly ng'ato dhi e doho stop the process koro it has been injunctions after injunction cases after cases manyaka ochuno ni gi withdraw gini eka giket selection panel to mano kende chako bring questions ni kaka unuwuon mondo ubede office osebedo ni nyaka ubede doho. There have been a lot of interest, political interest, party interest. NADCO report chapoko bedo implemented wakiani kama ochope makoro gigik ni selection panel gi yie goni is are they going to put in the right people nikech mano be dhi bedo issue moro madhi buoke nikech jok magi shortlist gi are they going nikech ka giwegi mondo ibede office kanyo ing'eni ordinarily qualifications ni should speak. This one is representing interest mag jogi nikech nitie Law Society of Kenya bedo represented gi ng'awa public bedo represented gi ng'awa kanisa religious bodies bedo represented gi ng'awa kanyo political parties bedo represented gi ng'awa kanyo on other interests koro iyudo ka yuarok mosebedo kamano no wang'e ni mbele kabe kata jok magidhi yiero gi pod gwandruok nyaka wuoge nikech ka the selection panel mondo bed ni nitie kane nitie yuarok kacha not everyone will be satisfied koro our only hope kaka jo Kenya kaka jago kura en ni gidhi yiero jok manigi qualifications mokwa dhi neno scenario mane nitie 2013 ka Chebukati obiro to commissioners momiye only two emane nigi experience mar election management nikech IBC as a body is the only election management body makila ng'ato ng'iyo niya gima gitimo cha the trust mar 50 million Kenyans gi okete lwet commissioners gi okete lwet IBC ni gidhi bedo ni gin jok manyata yiero e yo malong'o to kako luwore gi chik so that we avoid situation ma wiero jogi to gik magidhi timo is not according to the law koro kanye ma pod ang'eni pod yuarok nyaka bede to yuarok mag mano